Ere mawuok e boma ma Kisumu jiwo ni owera nena kod wach mar kelo koko kinde mag siasa. Kaluwore kanyo kod jalar kom od bura e Kisumu Central kendo jagoro mar riwruok jopuonj mar Kuppet e kaunti ma Kisumu Migosi Zablon Awange wacho ni koro timno en mano manyiso koso lony e weche mag demokrasia e pacho kae. E twak mare kod Lolwe Tv Awange okwayo bende jogo malaro kombe mag siasa obed ka gayo kendo koro loso gi rowere kachiel kod johera mekgi kik donjre timbe ma kamago to mar neno ni koro gin bende koro gisiro josiasa duto te mawuok oko kata ma bende koro mawuok e gwenge ma gintiere. Matimore ndalo achiel kende seche ma bende koro twak e wach mano koko ma nicho biro e gwenge mag Kondele seche ma jalup ker Dr. William Ruto notimo boma Kisumu osebedo koro kadhi nyime ka ikwedo ahinya to kod jotelo pogore e pacho kae mangima. Handshake mar Raila Amolo Odinga madhi bedo ker bang' telo mar Uhuru Muigai Kenyatta rumo, wadhi bedo gi tende Raila Amolo Odinga to seche mwayudo teloni ok wadwa koko mane waneno ga chon ka. Emomiyo adwaro kwedo kaka jatend kata jagoro mar jopuonj Kisumu County nikech telono koko no dhi affect kata nyalo affect mana nyithi skul mondo bed ni dhi e skul kata nyithindo matindo makoro e skul. Koro wadwaro ni waket kwe e Kisumu Central and Kisumu and Kondele City nikech gima nyotimre nyoro nyoke ni gima ber kabisa. Wachire ni pesa moro ma jok manyopogo pesa ka nyotamre pogo ni jomoko. Koro kwa biro wuocho wach omuom mar siasa kik wabed ni waketo wach omuom mbele kabisa. Onego bed ni waketo ji wuoyo ko kidwa winjo wach to kibi kanyo to jok mapogo pesa go wekuru kwe bin ko sekol pesa mar siasa ok udwa pogo ji. Shida manyowuok kaka polis owacho maber en ni pogo pesa manyogol gi jalup ker emanyokelo tungruok kata mutini manyotimre e Kondele. Koro wadwacho ni ker jalup ker ma en Deputy President William Samoei Ruto ong'i jok motiyo godogo gin jok mawuonde ka ochiwo pesa ni mondo mi yudhe kata mi jok matimo ohala ohakikisha ni pesa no ochopo ni yudhe ma Kondele kata Kisumu to hakikisha ni pesa no ochopo ni mine maloko ohala kik obi Kondele to wacho ni ochiwo pesa to pesa okone. Koro mae ema nyokelo lweny to bende gimiluongo ni intelligence report kata ker chon kata ma nitie mar Moi kata mar Kibaki kose intelligence report osenyiso ni nitie kamoro ok en safe ok onego bed ni dhi mondo itug lweny. Koro wan kaka josiasa onego bed ni wang'iyo intelligence report as much as ng'ato nigi right mar dhi kamoro amora onego bed ni wang'iyo ka wanyalo kelo kwe nikech ok en wach insecurity kende. Nitie gimoro miluongo ni corona ni be yudre ka ji onge social distance. Koro seche ma ji ochokre mang'eny go ji biro ni dwaro yudo pesa no be onge mano kelo dhaw. Mago e gik makelo dhaw Kondele. Kibiro to bi ni biro address issues mabiro konyowa kaka jo Kisumu Central. Bi kaka jatelo mabiro wacho gik mabiro konyo yudhe. Bi kaka jatelo mabiro wacho gik makonyo minye matimo ohala. To kik imiwa insight